OIMORE kamoro mora ma intiere machiegni e weche manyien mago masadek mar otiena geno ni odiochieng' mari osebedo kodi makare kabisa odiochieng'ni mabende wabedo koda twak machiel kachiel kod ogai mar Azimio Raila Odinga kowacho ni ng'anyo mawuok tich biro dhi nyime mak mana ni wuoth madhi State House mabende ok dhi bedo mano bende kuma jotelo kata kweth mopogore opogore bendo kwedo ng'anyo ma Azimio osebedo kabago pacho kae mago e kin mamoko kanyakla koda twak maro mangeso kangeso mano mar mine wacho wadhi bedo godo e chenro niendi weche mabende wamiyo pek gin magi yo Kenya mang'eny ni kodwa kendo biro chung' kodwa dalonje thuwe mondo bedgi chir ni wanyalo lolwenyni. Ogai mar Azimio Raila Odinga oramo ni ng'anyo margi mawuok tich biro dhi nyime kata bed ni kweth mopogore opogore to dwaro mondo kethe. Bedo ni aka wapuro to tho ana uso chak pok anindo kech achiemo kama kawaida. Wamenyo ni sigand miyo moro nyatike matiyo gi yore mamoko e nyayo chiemo kata bedo ni nitiere dwaro mar keto nyatike kaka achiel kuom gwenge mongoro. Tumeacha shughuli nyingine kuja kushiriki kwa jambo kama hili kwa sababu ni jambo la stahiki kuungwa mkono. Johera ma jo salama romo prabich ma onge nyalo noyudo thuolo mariwo arus makanyakla manobagi kod ten jo salam kadho wadh nam chumbi. Machiegni nyinga jailieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno wechege mana kaka pile iyudo kanyero e Facebook kanyakla kod YouTube page marwa mano Ramogi TV abende inyalo luwo e Facebook page mara mano kanyero jailieta kabende warwako kanyo paro magi duto kokale ote o machuok ma en ariyo adek auchiel nono. Jaten kweth mar Azimio la Umoja Raila Odinga onyono kar tiende ni ng'anyo mochan wuok tich e boma ma Nairobi biro dhi nyime nyaka nosechane. Raila bende okwayo obila mondo kik ti gi teko mathoth kuom jopiny chieng'no kowacho ni ng'anyo no biro timore e yor kwe. Ripota marwa Eric Owenga notwagi Raila Odinga kamae. Mogi wedo thuolo makende mar twak kod ogai mar Azimio Raila Odinga ma bende joma ng'eny ong'e kaka jakom jomoko bende luonge ni baba. Wani dalane makaren ng'eni twak makawuono kod Odinga biro mana kodong' ndalo matin kata seche matin kende to chopo wuok tich bang' kuma noluonge romo kata ng'anyo mar sundo sirikal. Machiegni Mr. Odinga. Erokamano. To pimwan to ng'anyo mari miluongo chieng' wuok tichni. Hie idhira ng'owa kokalo ng'anyo ma miluongo wuok tichni. Gima luongo wuok tich en gima duong' bima pok notimre thurwa ka. Ok waluonge nikech wadwaro to luonge nikech piny owacho osedagi loso kodwa kinde mang'eny nyaka wasebed kowacho negi. Tarik 20 kane pok waluonge wasebedo gi romo gi jo Kenya noduongo ni barasa. Wasewuotho mo obiro gi buche 20 gik moko adek ma wuok madongo. Mokwongo en wach mar nengo mar dak thurwa ka. Nengo mar dak odhi malo kabisa. Chiemo nengo odhi malo. Joma nyiewo chiemo kaka mogo, kaka mafuta mag tedo, mafuta mar taya, petrol, diesel, stima, sukari, kata mana fees mar school odhi malo. Koro nitie jomoko machandre kabisa thurwa ka. Makata mana keto chiemo e mesa e nyim nyithindo ok yot ahinya. Mar ariyo, lweny moro dhi nyime e kind jo-Urusi gi jo-Ukraine. Biro miyo nengo mag mafuta odhi malo, nengo mag ngano, nengo mag kata oduma odhi malo e chiro ma oko. Pinje machalo kaka Amerika, Brazil, Chile, Japan, Israel kata Ulaya okelo weche mag subsidy mondo gikonygo jopiny. Mano e gima nyiso ni sirikal mar Uhuru Kenyatta ne timo. Sirikal masani ni kodonjo ni
gidhi gigolo weche mag subsidy go oko. Nengo odhi malo makuro ohingo fuk jopiny emomiyo chandruok nitie. Wan wawegi ok ne wayie gi gima ne Chebukati otimo kane kucha, nikech commission mar Chebukati ma yiero ne gin ji abiriyo. Ji ariyo koriw gi Chebukati ji adek noyie gi gima Chebukati nolando, to ji ang'wen nokwer ni mano ni en miriambo. Gin ne giwacho ni wan ema ne waloyo. Koro bang'e wadhi e kot mamalo. Kot mamalo odhi yie gi Chebukati ni gima ne Chebukati olando ne ni kare. To piny mangima en ni ka nitie pogruok yiero, to gimidhi timo en ni ji duto dhi e saba no tidhi yawo saba tino nang'o mantie yie kanyo. Angadi no Martin Odinga, aparo ni higa mar 2017 ne doho mamalo mogik kokalo kuom Maraga nong'ado ni IBC notimo yiero marach, kendo ne giwacho ni ok giyie kod yiero mane obagi buo Chebukati. Kaka Azimio, ere kaka ne uchiedho kod Chebukati uyie ne gochopo nyaka yiero manyoro ma kendo onyotimo marach ma koro wacho ni ne pod oketho yiero ok otimo makare? Kane wasigini kane jogo setamre kamacha mathematics ndiko barua, koro ne ogine ne odhi ong'ad bura kaka nong'adisha. Koro wakelo jarieko modhi otim iluongo ni ethical hacking. Ethical hacking no tiende ni donjo e iye kanyo e yo mar girieko mabiro miyo adiera wuogi. Ne gidonje girieko ma gigolo gik moko mane iye kanyo. Bang' mano jatich matiyo e IBC kanyo bende owuok kanyo mawacho ni anok ane mudho malaye e ot. Ubende odhi ogolo gik moko kanyo ni whistleblower. Ogide ni ogo tum mo wacho ni magi adiera, ok ane mudho alaye e ot, magi kaka ne gik moko wuok. Gik manogologo ka wang'iyo gi mawa mane wan go ka to romre, manyiso ni Bwana Ruto noyudo kura 5,900,000, noyudo 8,100,000. Mane adiera. Mheshimiwa, ibiro ka kanyo to isobedo kiwacho ni idhi timo ng'anyo i public, to be isotemo chopo machiegni kata chopo ni Ruto owuon jatend piny mondo iwuo kode e gik ma wacho i rally gi? Waoro ne wach ni mondo otim gigi odagi timo. Wiwili mar Kibakisha en wuone mane en koda, en mane ochung' motegno nolose wechegi, to noneno kaka nokwal kuchwa gi Kibaki ma ji notho. En achiel kuom joma ne yiero manochung' e negotiations mag Kofi Annan ka gin gorengo gi Mudavadi to gi Sally Kosgei, ne giyalo gi joka. Koro sani wacho ni an ema ne adwaro, an mana keto gero adwaro nus mkati. Machielo mar Uhuru cha, ko Uhuru nobiro loso koda ni wandiko gik momiyo wawinjre e memorandum of understanding mane obedo published mogolo ni raia miyo ko mosre. To dagi winjo gik mane wakwayo gin gik moko adek: nengo mar ngima, wach mar yawo dak mar saba, wach mar loso commission manyien mar IBC. Magi gik moko adek ma wane gi ywaruok. Ere kaka ng'anyo ma wang'ni nyalo kelo lokruok? Kata ng'eno ma ken ng'anyo mokwongo ma ibago ibuoyi kata itendi. Ere ka ng'anyo ma ok tich ni biro chopo lek maru kaka Azimio ba chopo dwaro mar jopiny ma noyiero kaka iwachono? Gini ok en gima biro wuok tich. En gima nyaka wayud lokruok gi. Wuok tich en chakruok mare ma kodhi maber to wayudo gima wadwaro. Kotamre to
to onyalo dhi tich ariyo kotamre to juma machielo chabe. Nena ikindo siep ikindi kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta utudre to ke jomoko bende paro ni samoro en ma chalo kama udhire gi piny inyalo ng'eyo paro ma kamano. Yes, Uhuru en osiepna kendo kode kanyakla oromo kode ka gi kacha to osebedo gi tich mang'eny sani mag umiye o gi sirkal maka nomiye gi jotelo mag East Africa wach mar kelo kwe e piny mar DRC Congo. Jogi bende osebedo ka donre kode makata no joritne ma obedo kane kod arita kwe mano omiye kalore gi chik mar president ma owe tich. Negi golo moko kodongi mamoko to jomokel na gima nyien gi gino joma chalo ko kwany kich mang'iyo gik moko kuome magi joma donre to Uhuru to chung' motegno. Oye wadoga na dala Nyanza kokoni honeno ka chal kama samoro dala kuma Nyanza kuma bende ong'ere ni inie kod mbi mapek mokalo sanono ka chal kama barruok kata nitie jotelo moko makoro chal kama giwacho ni gin gidhi tiyo kod jatend piny Ruto. Ere ka gini ibro timo ang'o mondo ikel base ni ma Nyanza ni kanyakla mondo chwal dwaro mari kaka gik moko mang'anyo makoro iluongo gi e pacho kaka wuono. Gin mano gin right magi madhi kuro to nitie wajumbe mano yier gi chama mar ODM to gin gi obligation nyaka giluw chike mag ODM. Ka ng'ato ool gi ODM wadwa nodhi riwruok machielo onge ng'ama otamo ng'ato tidwa ni mondo kiwacho ni in koro idwa tiyo gi sirikal kucha ok idwa luwo jo ODM to chik wacho ni mondo iwe. Samo ng'anyo muluongo wuok tich ni kaka in jatend Azimio obro kawo structure mare to giko mare en nang'o ok in gi luoro sama dokel koko kuom johera magi mabiro wuok oko chieng' wuok tich. Wan wasewacho ne jowa duto ni ng'anyo mawuok tich ni en mar kwe. Wadwa nyiso jopiny ni wanyalo kelo kwe gi ng'anyo. Emomiyo ne wasewacho ni wadwa ni joma wuok oko te ting'o kitamba marachar. To ng'ama ok nyal dhi matuo kata ma ong'ol to imiyo kitamba marachar itwe kata bade ka kata moro ting'o kama. Onyis ni en wuon oyie gi gima dhi nyime. Owacho ni joma nyalo biro Nairobi obi Nairobi mondo oriwre gi joma mamoko. Bende nitie kaka isoketo ikruok makama mar mde uneno obila obedo kodu ma koko bede samoro chieng' wuok tich. Wan wawegi wang'e chik osetimo gigi ndalo mang'eny kata buchi manyicha watimogi sa sa kapok wadhi wanyiso ogol mama ni wabiro kama wadwa ni mondo kel arita kwe. Kaluwore gi chik mantie thuraka jakom mar Azimio migosi Gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya ne osendiko barua ni Inspector General ma Police momiye notice ni wabiro bedo gi ng'anyo Nairobi gi kuonde mamoko me Kenya ka mondo police otim arita kwe. In gi teko maluongo holiday kaka ogai mar Azimio kose mano to iwacha to machiel oketo teko e lwet jopiny. Wacho ni teko duto te Kenya ka ni e lwet jopiny. Jopiny nyalo tiyo kode achiel kachiel to ginyalo tiyo kode kaluwore gi joma giyiero jochung' negi kamoro. To ka jochung'go obedo joma ndhoke nyalo dhi nyiewo to jopiny nyalo kawo tekono e lwetgi giwegi. Nyicha waneno ka janon buge mag omenda mag sirikal mano mikae Margaret Nyakango wacho ni kane chieng' timo yiero kane yiero chiegni to ne ochune mondo
opodho omenda moko maromo bilion 15 nochune. Inya chango ne paro makama kalure ni chien kod Uhuru. No, anyalo wacho ni nyakono nitie gimoro mane chande nikech joma ne tiyo kanyago wacho moriere ni nondikni barua maginyiso barua ma nondikni to kendo ok ne en mano kende ni gin mopogore opogore. Yeno ko mana ukuri atana nyiso bende ni nyaka sirikal manyien ni kanodonjo ni kata kapok idhi gichamo muma Bwana Gachagua nodhi okwayo bilion 1.5 katiyo gi chik nogo no mane Uhuru jotiyogo cha. To chikno setigo anang'eyo ni kata wan mabegi kane wane sirikal gi Kibaki ni wasetiyo kode seche moko. Kata sirikal mar Uhuru maiga mar 2013 nyaka 17 gi Ruto ni gisetiyo gi chikno. Mogik, ncha odichieng ariyo mokalo ncha jatend piny William Ruto owalo lemo mag CS to chutho gisebedo ka giwacho ni ngima tek to ncha giwalo jo mang'eny ma hawo mna 51 kaka jatelo mar Azimio inyacha ngono iwelo makamago. Gima nyiso ni jogi ok nigi chuny mar gero piny kendo konyo jopiny. Gitkinyo giche en mana mar chiwo tich ni joma ng'eny joma nyicho no chung' moyombi yiero kore miyo gi tich kamoro mondo gidhi gidonji gibedie. To anok pani mane tim sirikal onego tim. Ka jogi dwaro tich kaka gidwa timo biashara imiyo gi mana yo mag timo biashara. Uwe gi jahera mari mosobedo ka kedo ni samoro mosobedo ka ng'anyo ni pile wacho to baba ni en pile imaye bende nitie geno i safar mari mar kelo giko mag gik madhi nyime pacho ka hinya weche mag yiero. Jo Kenya mang'eny ni kodwa kendo biro chung' kodwa. Dalonje thuro mondo bed gi chir ni wanyalo lo lweny ni. An ma gima dona wach jo Kenya nam. Tamora hinya gi kaka gisechung' kwe ma gisekelo kendo be nyiso ratiro kuma entie. Mano ne en twak moro kod ogai mar Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga e pare makare ni en twak mobiro mana kodong seche ma chuo kende to ng'anyo ma oluongo e boma Nairobi biro timore e thuruka. Kaka mano aduoki e studio achiel kachiel ko ke lap mare makare an Eric Owenga. Manenya Eric Owenga kuoma twak machalo koda mano ka wadhi nyime mane weche mag ng'anyo en jalup jatend piny Rigathi Gachagua chayo ng'anyo mar riwruok mar Azimio chieng' wuok tich juma manyien kowacho ni riwruok mar Kenya Kwanza ne oyombo e yo maratiro. Gachagua bende seyo jatend piny machon Uhuru Kenyatta ewi mano mowacho ni Uhuru emochung' ne ng'anyo mag Azimio. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, Kenya Kwanza bende obwogo mar ng'anyo nyaka dalo ogai mar Azimio Raila Odinga ma Karen wuok tich achielno. E kinde ni mawenge duto ng'iyo chieng' wuok tich juma manyien, thuolo mar riwruok mar Azimio dhi bago ng'anyo margi e bwore Nairobi, jotelo mag Kenya Kwanza ochung' kar tiendgi ni ok bi bwogi. Ka oloso e skund sekondar ma Kianyaga e kaunti ma Kirinyaga, jalup jatend piny Rigathi Gachagua oramo ni jatend piny Dr. William Ruto ne oyombo e yiero maduong' mokalo e yo maratiro kendo kwayo Azimio mondo oyie loch. When the Supreme Court spoke, they spoke with finality about hii mambo ya uchaguzi. So I don't know why we are being taken back to debate. These people who are sponsoring this mzee should stop living in denial. This mzee lost, there's nothing they can do. Gachagua kod jodito mamoko mag Kenya Kwanza owuok tung' mosuo kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta magiwacho ni ema ochung' ne ng'anyo mag Azimio e rocho telo ma jatend piny Dr. William Ruto. And we call you out today, Uhuru Kenyatta, because you are the principal sponsor of the demonstrations being orchestrated by Raila Odinga. President William Ruto na mimi sio watu ya kuuziwa uoga, hata ukituuzia hatuwezi nunua. Kenya Kwanza kwayo Uhuru Kenyatta mondo thegore kod weche mag siasa bang' dhi e rutaya kaka jotend piny Kenya mamoko machon. Mwai Kibaki retired
and not in any one occasion did he attempt to undermine you as president. We ask you to give the same honor and respect. Kaluwore gi Gachagua, ogai mar Azimio Raila Odinga osebedo ka bago ng'anyo e pacho kae tok yiero ka yiero bang' rem e yudo loch. Jotelogo osingo ni piny owacho dhi rido weche mag arita kwe e chuny bomani maduong' ma Nairobi chieng' wuok tich kaka yo mar neno ni chenro mag ohala odhi nyime ma onge ng'ikruok. Yule anataka kufanya maandamano hajue haki yake inaisha wakati anainterfere na yule ambaye anataka kuendelea na maisha yake bila kusumbuliwa. Mtu ajaribu kugusa mali ya mtu, wajue Kenya ina serikali na hiyo mali mnajaribu kugusa iko na wenyewe. I want to assure the people of Kenya adequate arrangements have been made in accordance with the laws of Kenya to protect life and property on Monday. And we ask the people of Kenya to go about their business and heed that. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jagoro maduong' e migawo mar arita Raymond Omolo wacho ni apisas mag arita dhi rito ratiro mag johera mag Azimio la Umoja ma bende bago ng'anyo. Omolo kata kamano ochiwo siem mager ne jogo madhi ketho ratiro mar oganda mamoko kaachiel koda ketho mwandu ji. Omolo mane wuoye kanisa ma Jordan e ward magot Kachola e sub county Manyatike kama nochope nyasi mar choko omenda owacho ni chike ma pacho kayo yiene oganda mondo tim ng'anyo to nyaka obed mano mitimo kaluwore kod chik. Ma en osir kod jatend jotich piny owacho ma bende omedo ni piny owacho ikore mar kelo dongruok e konde mag Kenya duto te. Nyaka wabed jomoluoro chik. And kotel gi president marwa eni wan wabro tiyo e sirikal moluoro chik. A government that respects and observes the rule of law. Matiende ni rule of law oyieni ka gimoro rachni tinyalo wuok idhi e ndara, inyalo wuok itimo ang'owa, itimo maandamano. To chik achielno ok oyieni ni ka sama idhi e maandamano tiketho gir nyawadu ma samoro ok odhi e maandamano. Hata Jumatatu watoto wakifungua shule wakirudi half term watoto waende shule, hakuna shida. Maandamano iko kwa constitution, hakuna shida, kila mtu atapatiwa security ya kutosha. Unamaliza picketing na nini, unarudi kwako, tunaendelea mbele. Hakuna mtu anakatazwa chochote, lakini let us not disrupt development and let us not disrupt maisha ya wengine. In this region, the truth is, Raila Amolo Odinga is our leader. Ni mzee na anaheshimika. Hata hawa akina Nairobi hawa wanamheshimu sana. And the whole country, including the president, respects Baba. Because he has fought also for this nation. Jodak Mayatia e sub-county Mabaringo North no bago ng'anyo kaluwore koda monj masaka sa mitimo kod jokuo jamni e gwengego. Kaluwore gi jodak makono en ni piny owacho pok ogolo jonjore manodare kar dak margi tok jolweny ma KDF timapedha kondegi mag pondo e gode mag Tandare kod Korkoron. Chieng' tich ariyo jonjore gono nego ng'ata chiel mawuok Kagir kendo kwalo jamni 30 gi diek mok tin e 200. Nyoro negi goyo ji ariyo bonde kendo kwalo jamni 100. Kawuono gokinyi negi monjo gwenge mag Chemoringion kendo kwalo jamni 100. Jodak makono lero ni jolweny ok titijgi e yo makare gino mamiyo gi koro gidar. Akuja kwa mashinani mali alipiga kura. Serikali nataka baboresha kila siku, lakini hakuna baboresha. Ni baboresha ni watu ya Bogota kuliwa tukan. Unasikia baboresha iko Kapedo, iko Kashela, iko Mochongoi na huko hakuna mtu. So inafaa watu walihama kwa huko, hakuna haja waende wapike mahali hakuna watu. Waende wafuatane mahali wakora wako. Kindiki ambaye ni waziri wa usalama akiona mambo imesindika awachane na kazi, ajisulu mapema. Hatuwezi kufanya watu wetu wakufe na wao wanakula mshahara. Hii ni tax ya wananchi. So kwa hivyo Kindiki mwenyewe ajaribu kujisulu kama anaona ameshindwa. Tunaambiwa askari wamekuja wako wanajipanga. So hatuelewi wanajipanga mpaka lini? Ama hii operation ni nini? Because
Tunashinda sasa ni serikali wanafanya operation ama ni Bogoto wanafanya operation. Mimi naomba kabisa Sawadi ile nataka Ruto kama rais wetu abe watu yetu asitube hata kitu kingine, atube tu amani peke yake. Hii ingine tutajiweza. Piny owacho chako nono wach maliekore ni mbolea manengo no yueyo ma piny owacho chiwo ing'aw beche kod moko kuom apisas matie board mar kothe NCPD bade makitale. Jagoro mong'erore migawo mar pur Kelo Harsama ogolo siem ne apisas go kowacho ni biro kawne gi ondamo mager mar chik. Kanoloso e kinde manotelo ne chenro mar pogo mbolea manengo no yueyo, Harsama wacho ni en gima kare ni nitiere nitiere apisas ma jomibadhi makoro uso mbolea no e nengo mamalo mohingo nengo moket gi piny owacho. Omedo ni mbolea no onego usi kuom siling 3,500 ne gunia mar kilo 50 kendo ok en gima kare mar hinyo jopur e medo nengo no. Yuzwe kwa stores ya Kenya Seed so that wale members ya seed growers waende wapi? Waende Kenya Seed wanunue huko. Sasa nikipata complaint yote next time ati hapa mnauziwa 4,000, si ukora itakuwa wazi? Kama kuna mkora anachanganya wakulima, si itakuwa wazi? Hiyo sasa ndio hatua nimechukua siku ya leo hapa. Kamano maduong' komedo manakete mano kanyero e weche manyien mago mag OIMORE. Aneno ka moko kuom ote magi bende donjo na kendiero kamano nya Eric Nyumba iwacho ni ntiere Kisumu kendo imor ka iyudo weche manyien mago mag OIMORE. Iwacho ni ntiere Annex Hospital e gwenge ma Kisumu. Machielo en mari wacho ni Ramogi TV amor kabisa mendi min nyatingle mar meeting ni Dawa headquarters kentiere Manyata bende e county no Romano ma Kisumu kumedo yudo weche manyien mag OIMORE. Waduogo bang' kinde machuoka ka obedo koda twak maroma ngeso ka ngeso mano mara mene wacho kwa duo bedo achiel kachiel gi wendo wa mantiere county ma Kisumu. Kikidhi mabor. Kaende na shabiki.com. Hii imeenda kabisa. Kwa majina ni Abraham Dunalo from Kakamega County. Mimi ndio winner wa this week Kaende jackpot. Nimefurahia sana. Asanteni. Advantage ya hii unaangalia pesa yenye una bet nayo iko chini. It's only 50 shillings. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. In maber kod mattress mar Johari 5x6 Addix Thermos 1.8 liters Recon Cushion e siling 490. Kopia Harden Tea Ana 10 liters mabiro kod sukari kila chiel manono kowuok e kopia, kalam, muma manyien, pan mar chapat kod mwandu mamoko e nengo mogonyore. Kopia Maisha Rahisi. Watu wangu tuko sherehe disangapi? Another super sato mawarro mekae ni cheno minongo ni Mdagmor Ramogi TV. Tunasema kwamba hakuna kulala. Okay, nendwa. Unasikwa. Tupige sherehe kwa ploti kwani iko nini? Neno shemar morlilo kuma itire no kako. Kalma sana kwa mgazonga kando. Koma vitu na nirea. Nganilin Ramogi nyarnyakati. Nungani kolo smita. Etum Dagmor. Gesu kangesu sangwen tieno. Mana Ramogi TV.
Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Erokamano ahinya kuom medo mana keto weche manyien mag OIMORE mano Ramogi TV kagie kindeni wabedo koda twak marwa mano ma ngeso ka ngeso mar mene wacho antiere koda miyo mano Yvonne Beki Nyamumbo MC mogwel ma Homa Bay County kuma kawuono wadang'iyane moko kuom dongruok ma bende dhi nyime e county no mano ma Homa Bay. OIMORE Beki machiegni kabisa Ramogi TV inyaka uthulo ni mar ulo ne joneno ni to Yvonne Beki en ng'awa to ang'o motimo e matut. Erokamano ahinya Jael, iluonga ni Yvonne Beki Nyamumbo, an MCA mogwel county mar Homa Bay mochung'ne jomatindo, wacho ni youth representative jomatindo mag Homa Bay County. Koro nayudo gwelo e chama mar ODM kaka bedo ne nyamotelo ne jomatindo e Homa Bay e county mar Homa Bay. Erokamano. Erokamano ahinya machiegni kabisa. Sama koro wang'iyo kata wamenyo weche mag dongruok e county no ma Homa Bay. Nyaka wach ni koro ni donjo ma intiere MCA mogwele county no ero. Ineno to weche mag dongruok osechopo kanye be gin gigo ma bende medore ne jodak makono kuso gichung'. Erokamano Jael, Homa Bay County wanyalo wacho ni e county sang'wen mag Nyanza sani. Homa Bay County e county mokwongo kendo makende mosechiwo ndalo 100 mokwongo mar tije mosetim nyaka serikal manyien mar ariyo ne donje, kendo nitie pogruok ahinya kendo maduong' kabisa manyalo miye atamalo 65 ko apimo kod serikal mokwongo mano chakore. Gimomiyo anyalo wacho ni opogore e yo ma atamalo man malo. Andaro ni mondo awache misingi 4 minyalo ng'e godo ka weche opogore e county kata gidhi nade. En weche mag somo, weche mag madhi kod pur, kendo weche mag health kata iwacho ni weche mag thieth kod weche mag pi, gik moko 4 go. To kwa wawacho e weche mag somo kachako godo, wanwang'o ni sani e weche mag somo nitiere gimoro mane governor marwa ma Gladys Wanga nokelo mane onge e the first 2 terms mano chakore milongo ni Fins to Swim scholarship mane miyo nyithindo ma okalo ahinya to ne gionge kod nyalo ma ginyalo endelea godo mondo gidhi school. Tinwang'o ni mano biro kendo ward ka ward no mi thuolo mar nyithindo 6 e ward ka ward to gidhi e school mar national schools to kendo chulo negi fee all of the 4 years ichulo negi kendo imiyo gi nyaka shopping kod gik magidhigo. Mano namba 1 mar gima ne ok timre e higni 10 manokalo to no gitimore in the first 5 months mane wadonje e telo ni. Mar ariyo, bursaries ni chiwo under education e yor somo. Bursaries no chiwo 400 ka 400 e ward ka ward. Nyiso ni migawo no $400 million no ket thenge mar joma ne nyalo apply for bursary kendo ne otimore maber e ward ka ward mane wanwang'o ka joma ne onge kod nyalo no apply kendo nyithindgi no yudo thuolo ma ginyalo dhi school. Number 3 e yor education ne wanwang'o ni in Homa Bay County ne waonge kata gi eye centers. Eye centers nyiso ni gin kuonde mag puonjruok mag nyithindo matindo ma age mar chakre 2 nyaka 6. En kuma nyako bed kuma nyithindo nyalo chieme, gibedo gi feeding program, gibedo gi kaka ginyalo nindo kata ka gitigo kaka gitugo, gibedo gi choo margi. En unit ma obedo devolved to gigi ne onge e first 10 years education sector kata kar mar somo. To wanwang'o ni sani wase timo eye centers moko kendo moko pod igero to ket $2 million every ward ka itimo 4 ka 4
kaka MCA mantiere e od bura ma county no en ward ka ward mokete eye centers monego bene gero 4 ka 4 ka wuok e yore mag somo bende nitiere jopuonj bende ma kapok awuok mindiko mag ECD centers mimedo nikech nwang'o ni nitiere rem maduong' ahinya kuom jopuonj bende nwang'o ni japuonj mana samoro achiel kata ariyo maka achiel onge kata moro onge to nitiere chandruok ahinya kuom nyithindwa mondo odhi e skul. Sani mago gik ma programs mokel kendo pod gidhi mbele. Ka wuok e weche mag somo ka dhi e weche mag thieth inwang'o ni 10 years referral hospital ma Homa Bay ne ok en referral ma sani ka wawuoyo sani en gi a facelift mopogore kendo ler mare bende ni malo en gi maternity wing ma standard ne ni malo man kod gik moko monego bede maternity wing. Nurses bende nitiere mang'iyo joma tuo kendo yedhe bende nitiere Homa Bay County. Sani ka wawuoyo kodi Jael, ka awuoyo kodi anyalo nyisi ni jotuo wuok Migori mane ok nyal timore kendo giwuok Kisii ka gibiro mondo giyud thieth e Homa Bay County. Wan nyaka gidhe scan madhi mbele. Yes. Erokamano ahinya. Ang'eni mulo weche mag thieth mabende thoth ji ne ywakne ahinya to sani koro ntiere lokruok mabende osebedo. Adwa ni seche mimulo weche mag pur iwuone ewi wach mar pur mar pamba mabende dwaro ni mondo chier kanyakla bende ng'ato penjo ni to wach mar mokwa ninde be pod entiere koso obedo nade? E weche mag pur anyalo wacho ni e weche mar pamba mano is a sector ma the government mantiere sani osesingo nikech onego bedwa kod company mitime weche mag pamba ma en gima nitie to gi sani adwaro na wach ni gima nitie already madhi mbele for first time first time a government ma obedo ni ma pok notimore kendo adwa nyisi ni agriculture sector ma e okang' mokwongo ma government ong'iewe nyaka tingni mipuro ne jopur monego beni chakore next week sama wuoyo kodi ni jopur oyudo kodhi ward ka ward 2,500 ma ipogo ne jok madwa gi puodho madwa ni mondo dhi opur. Mano gima pok notimore Jael e county wa mar Homa Bay County en gima ochakore sani to kwa ng'iyo kata wach mar Kigoto miwacho Kigoto pod dhi mbele ikni mane nitiere ni Kigoto entiere kuma jopur ne ok obedo ready magi puro cham mane nyalo kaw wirgi koro ne chunowa ni mondo cham igolo mana oko ni eka operations mag nini odhi mbele to kata sama wuoyo sani nitiere mogo e Subala nitiere mogo kata kidhi e Shivling ma Homa Bay town miluongo ni mokwa ma jo Homa Bay pod chamo koro mokwa Kigoto pod dhi mbele. Inyal kowe no jo Kenya mamoko nikech ing'eni sani nitiere ywak ni nitiere nok mar mogo pacho kendie ka bende oduma onge moromo to ka Kigoto nitiere kode moromo mokwa ni inya chwale e gwenge mamoko mondo kony. Inyalo chwale ka wakwayo jopur kod sani kaka puro wuokni ka jopur nyalo puro cham ma wan wawegi wan ema watero mondo wakonyre kod mokwa wan wawegi kendo watim biashara kiwan ma ok wagol cham kuonde mamoko gi sani to ma wantiere go pod en mana Homa Bay to extend mana to Kisumu matin ok ng'eny ahinya to ng'eny Homa Bay nikech reproduction ne pod tin nikech jopur ne ok opuro mondo wayud cham koro cham ne wachako mana ka wagolo mana oko in Western County mondo ka wachak godo the process mar milling mar bando in our county. Erokamano ahinya. Ka wang'iyo nitiere dongruok mamoko kaka mano ero mar chwalo stima nanene kinde ma okalo kiwacho ni stima bende dwa chwala nyaka e chula mopogore opogore mayudore e county no ma Homa Bay kichako kod mano matakawiri akiani chieno no osechopo kanye to chwalo mar stima ni bende odhi chopo e gwenge ma oonge nyaka sani. Chenro mar stima en gima project ma oket machiegni ahinya ma kendo e dweche 2 mabiro en project mobedo ready ka achiel kod weche mag pige. Gine gima aneno ka en machiegni ahinya ma project ma the governor no keto mbele mondo kata pinje mag nam ma iye kucho kaka islands mag Takawiri miwachogo mondo chopi te en miradi mano ketni in less than 2 months weche mag stima dhi chakore kamano. Erokamano ahinya.
Wach mar choko usuru e county no mano ma Homa Bay. Wanya paro kinde moko kane piny owacho manyien nodonjo, nitiere kaka nokuongo chunge kato obini koro itime e yor lony ma nyasani. Kamano bende ni nitiere ywak ni ahinya mago ma bende ikaw kuom jogo eko ma bende uso math, ni pesa ma bende nikaw kuomgi e yor license ne okochwal mano kanyiru ne agulu ma bende dwarore. Wach mar choko omenda e county ma Homa Bay. Nitiere mibadhi moro mantiere un kaka MCA sama koro unono tije ma county no koso weche chalo nade? Erokamano Joel, kane wadonje gima ng'eyo kod sirikal manyien ma wadonje ni weche mag mibadhi en gima gikwedo kabisa, momiyo kata sani pod ok nyal diki ji nikech ne pod itimo nyaka auditing. Nyiso ni wang'eyo ni kanye mane nitiere gi jomo ndiki ma kata tim gima gitimo onge, wanwang'o kata ni nitie jok mondiki mane onge mane nie slip to gichama chama mshahara, inwang'o ni nitie nyaka jomoko modak adaka oko to pok nonen gi to gichamo mshahara. Koro mae sirikal mano kodonjo, kanodonjo to chako kod weche mag mibadhi mane timore ahinya kuom higni 10 manokalo. E gima ne gichako tackle mokwongo. To kwa wacho weche mag kelo usuru ma iwuoyeni, ing'eni gimoro amora ka chakore to nyaka bed ng'ikni kod ndekni bende nyaka bedi. Kendo joma ng'eny to pesa moro ok nyal yie kode. To adwa nyisi ni Jael gi sani ka waneno kaka ushuru ichoko e Homa Bay opogore mabor kendo en malo. Oselo en pesa mayudore mang'eny, ata malo man malo mopogore gi kaka chon ne yudo pesa, nikech thothne kaka ni igolo pesa e yo machon gi tindo margi mokalo mani jugo godo manomol ma analog iwacho kamano, ne pesa mang'eny lal kendo ne ok wanwang' pesa kuom ushuru kabisa, nikech iye kanyo nyaka jok mane onge kata gi license mar bedo jachoko ushuru ne choko ushuru, ng'ata nyalo choko ushuru, ne onge rekod maber manyalo nyiso ni magi gin jochoko ushuru. Lakini sani sama wuoyo kodi ni mtindo manyien mar ong'we yamo manokelni, kata ka bende nitiere ng'ikni moro ma pod matin, to ok onyal bedo kaka ndalo machon, nikech gima sani timore ni ushuru kendo koro ichoko mang'eny ahinya e Homa Bay County, kendo pesa mang'eny ok lal kaka ne ndalo machon ne lal. Ahinya en pesa adi kopim kod kinde mokalo? Gi sani uchoko adi? Sani wanyalo wacho ena gi difference mar pesa mang'eny Jael, ok anyalo wacho specifically ni en pesa adi, to gima wang'eyo kaka e od bura kaka ne wang'iye wanong'o ka en gi pogruok moro mar omenda moko mang'eny. Ang'eni usego kwan ma bende ugo machemo e moko kuom chike ma bende udwaro ni mondo kadh e county no un kaka MCAs sama koro ng'iyo weche mag dongruok ma county ma Homa Bay, kung'iyo ni so gin chike mage ariyo kata dek moko madito muneno ni dhi konyo jo county ma Homa Bay e higni 5 mabiro ma uneno kaka MCAs mondo kadh? Achiel kuom chike ma wakalo sani ma wang'eyo ni dhi konyo e weche mag health kaka sani nitiere chik ma okal ma CHVs niluongo ni nyamrerwa makonyo ji e gweng'. En gima nosekal ma sani the governor gibedo registered officially. Chon ne gin joma are not registered. Nyiso ni ne ok gindikore kaka jo nyamrerwa makonyo e tije mag nyuol. Nyiso ni chula kata ng'ato pesa kata onge kata entie te chamo mshahara. To sani e gik ma wakale weche mag health inwang'o ka kendo gi nyaka gi NHIF cards momigi kendo osechak chulnegi kod sirikandwa ma wantiere ni. Kichak ing'iyo e weche mag budget ka nitiere gik manokel kaka koro ma osekalo ma nyisi ni e weche mag pur kama nakonieno nitie bills mane waketo ni mondo jopur onwang' gik mineno kel kaka cham kodhi ma kore pidho gi weche mag tinga gi magi gik mane onge, magi gik ma MCAs nokalo eka mondo time, to kaka nokal gi to gibedo kod effect. Lakefront bende obiro ma ohala mag nam nyiso ni iluongo ni blue economy, akiana nyalo luonge nang'o kod dholuo. En mwandu manie nam. Sani wakalo gimiluongo ni Lakefront bill madhi deal kod ahinya mwadhi ng'iyo ahinya joma nie e weche mag nam, joma lupo kaka ginyalo bedo protected, nikech wanwang'o ni nitiere tungni mang'eny ma pinjewa ma oko ka neighbor marwa kaka Uganda kod wakoni nitiere koko mang'eny e tungni e weche mag nam, gi kaka ginyalo bedo protected. Mano bill mane wakalo gi pesa monego be ni biro kendo konyo jok mamine
kod joma tindo modiche nam katimo ohala mondo dongruok mar Homa Bay County mondo dhi mbele. Mano bende en bill ma wakalo. Bill machielo wakendo mwakalo en bill mag municipality and finance bill. Municipality ni bendo chopo kare nikech sama wuoyo kodi ni koka ne watimo vetting mar members kod mag municipality. Nyicha waonge gi municipals kaka in Kindu Bay sani udhi bedo municipality to ma dhi kelo ne jowa matindo bende tije nikech kore dhi ndikwa wan wawegi kuonde go. Wachakwa biro gi Sindo bende nitiere, wan tiere nyaka kod Mbita, wan kod Oyugis mag kuonde mane ok municipalities lakini sani gintie nikech bill mane MCS okalo. Kendo gima dhi bedo effective nikech jogo nosechamo muma kawuono. Mano ber kabisa. E seche mabende watie kaneno e wach mar somo, wach mar ECD, chudo mag jopuonj mag ECD aneno ka ywak nitiere. Ka bende moro bende penjo ni e wach mar basari ni ere kaka iyiero jopuonjre ko wacho ni nitiere nyathi manyaka sani pod nitiere ot poko donjo skul Rachunyo East to noyudo 353 marks. Wach mar somo kanyero mana ka watieko twak marwa. Wach mar basari Jael, basari ka MCS oloso committees mantiere awards maggi. Mano instruction ma governor noweyo ne MCS. Kiseloso committee mari, to committee ni it is a village to village. Jogweng gin giwegi ema giyiero jomonego gimi basari. Ok time kata yor ng'eruok, jonyuol nyiso ni chieng' ma kama ji rome chiefs camp kama mondo wang'ere joma nyalo dhi kawo basari ma ok nyal jomonego mi opportunity. En gima notimore ma olandi kata ndalo adek kapok otimore. Kendo gweng' ka gweng' ne romo en gima nyaka landi kendo chife bende lando. Ne ok en gi ng'eruok moro ma unless ka ng'ato ne ok oyudo thuolo iwacho ni nitiere kendo odiochieng' machielo nikech be koka wachako basari ne ok chiw e yo ma ichiwe godo sani. To nikech koka wachako gini ang'eyo ni en gima pod dhi benefit kendo ji nikech ne wachako mana gi $400,000 kende sani. $200,000 I mean. To koro nikech ka time dhi en gima dhi chak medore nikech en basari michiwo 5,000 kuom nyathi ka nyathi. Opogore gi chon mani chiwo 3,000. To sani omedore gi 5,000 to kendo en gima nochakore gi a good number ward ka ward 400. To governor no promise wa kaka joma ni assembly kaka MCS ni next time odhi chorore mobeda half moloyo 400 no almost 1,000 mondo nwang' kaka nyithindo nyalo dhi e sikul. Erokamana ahinya mano Yvonne Becky Nyamumbo MCA mogwele county ma Homa Bay kuma bende wang'iyo moko kuom dongruok ma bende ichwalo e county no ma Homa Bay. Wagwero kamano kuom bedo kodwa e odhiambo masani e chenro ni mar mine wacho. Wadhi e thuolo machuok waduogo gi weche manyien mamoko. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngima gi duto wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar mine wacho. Sane nyalo dok dala ni koro na divorce na dhi dala. Okadogi. Sani koro okan mana politician. Koro anje tich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma, kaka Phoebe Asio, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni Wakirima, e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny, kikibajigoi, tudi koda Jaelieta, ngeso ka ngeso, Sadek Otieno, e mine wacho. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako.
una dial *487#, choose insurance, alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gi okumba mar boda boda mari kata kama sira ojuki one kodi kike baji goyi bang masira. Yudo okumba mar bima boda ne boda boda ni kawuono e nengo moyweyo mar shillings 100 kende. Dista 487*4# mondo mi yud bima boda. Shabiki.com is all about the game. Playing live. It's all about the number of goals. Half-time markets. Correct scores. Handicaps. Double chances. Corners. Goal scorers. Penalties. And full-time results. Shabiki.com is all about you. The fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Machigni kendo johera ma jo-Islam heo prabich ma onge kod nyalo kadhwadh nam chumbi no bagne gi nyasi mar timo arus makanyakla Mombasa e sechigi ma oganda jo-Islam bende ikore ne nyasi mar tweyo mano mar Ramadhan. E nyasi no jonyuol mantiere kod nyiri maromo dhi katedo ne ojiw mondo mi ombeki moko kuom chike kachiel gi kwan mwandu ma bende gidwaro e seche nyombo ni mar mano en achiel kuom gigo mosebedo kamono joma chuo kendo nyiri mawuok e familia mantiere kod nyalo. George Aoko ntiere koda ler mathoth kowuok Mombasa. Negi molo mos achiel kachiel e hall matonono ka Mombasa e nyasi makende mar riwo arus makanyakla mane ota e bwo chike mag jo-Islam. Kai nyiri ne chweyo nyaka e stage kuma gibede ademba ka chuogi magidwa riwogo arus to bet thenge ka buonjo kendo karango mos kaka gimolo. En nyasi mane obagnegi kod riwruok midendo ni Mama Beauty Foundation mageto chuo gi mine mosedak e thuolo malach kapok otimo arus nikech onge mar nyalo. Tuwasimamia mambo mengi ikiwepo kwanza kumtafuta yule ambaye ataweza kuwaunganisha, twawapamba, twawaletea wenye kuwapamba na tunakodisha kama hivi holi. Tunajaribu pia kutafuta chakula, maana bibi harusi kawaida huwa lazima kupatikane chakula, na pia tunajaribu kuwatafutilia zawadi kama nguo ama chakula cha kwenda kuanza maisha, kwa sababu tangamano la ndoa, tangamano la wawili mume na mke kwenye kupitishwa kisheria ya kidini ni jambo ambalo kwamba ni muhimu sana. Ndio kaona ya kwamba juu ya shughuli nyingi tulizonazo tumeacha shughuli nyingine kuja kushiriki kwa jambo kama hili, kwa sababu ni jambo la stahiki kuungwa mkono na ni jambo ambalo kwamba la stahiki kupawa supporta. Jaduong' maja higni 70 mosedagi dhake thuolo mar higni 30 kapok onyombo en achiel kuom jogo mane riwo arus ka jonyuol mani kod nyiri bende ojiw mondo mi ombek ne joma chuo gigo magidwaro e kinde nyombo. Mpaka upande wa mahari tujaribu kuwasaidia, manake changamoto nyingi tunazozipata, kuna baadhi yao wanasema wazazi wamekataa kutoa idhini wao kufungishwa ndoa kwa sababu kuna mahari hayajalipwa ama kuna mahari hayajamalizwa. Sasa hapo huwa utapata kuna changamoto. Dai kile unamuuliza mbona uoi, anakuambia sina 200,000 mimi, sina 1,500,000. Ni nini amepata ile kikwazo? Lakini tuweze kuwa kama wazazi sisi wa Kiislamu tulio na mabinti na vijana, tufanyeni mambo kidogo yawe mepesi ili mtu ashindwe mwenyewe. Na hata kama ni mahari, vijana tusiwe waoga, ni kitu kidogo kidogo unaanza, si ati yote unaambao tuwe kwa siku moja. Hata sisi unaona leo kutokea tulivyozeshwa vijana kama Sheikh hapa, tumekuwa leo tuna ndevu nyeupe, lakini wengine bado twadaiwa mahari. Kwa hiyo lisiwe ni jambo la kuwatishia. Nyasi market kod ma ithortim ga manandalo manok kende motelo ne nyasi mar tweyo mar Ramadhan kuma oganda jo-Islam osebed kijiwo mondo mi obolre ka gilamo kendo ginyis hera kaka familia. Wakati wa waumini kujiandaa kiroho, kujiandaa kiakili na kujiandaa kimazingira kuona kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani unaoingia wiki inayofuata, basi pia familia zetu ziko imara, familia zetu zina utangamano mzuri. Siku ya leo nimefurahia sababu zile gharama zote ambazo zilizuia kule nyuma leo
rahisishwe. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimehalalishwa, tuseme naanza maisha mapya sasa sababu nimehalalishwa. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Par kanyiro ni pinya mar Kenya dwaro kanyiro ni jogo eko mantiere Kenya kabed go boke mar keny, mano achiel kuom okenge ma jogo eko osekawo. Nyatike en gweng ma kuom kinde malach osebedo kod ang'oro mathoth mondo mi oyange kaka achiel kuom gwenge mongoro. En ang'o ma bende omiyo gidwaro ma? Chal nade Nyatike kono? To bende dhano puro? To en chenro mage matend kaunti ma Migori ntiere godo mar reso jopur ma Nyatike? Judith Omondi kod sigand miyo moro ma osebedo ler ne mon mamoko. Ma en miyo ma bende osemanyo yore mamoko mag keto kuone mesa e yore mopogore opogore kod mag pur. Kar kogwen, ng'wech mar ndara ochakore, wuotho chomo ng'er Kadem, kaunti ma Migori. Eyo, chal mar yamo lokore mos, ranyisi mar oro chako nenore. Magi gin mine mane umondo kasa par kod achiel mar okinyi. Lai mar kubni ma owinjo pong kod pi pod lach. Aorani ma oyanga kaka kuja, chal ne ok ber ahinya, chal ka gima oduono pi odok piny. Kadem, kinde mathoth osebedo kod midhiero mar pi. E kinde ni ma oro kwako gwenge mathoth ye pachoka, ok wang'eyo ni jodak ma Kadem timo nade. Bende gin kod cham, bende giyudo yore mag chiemo. Ma dala benta keyo, mama ma osebedo ng'er ka kuom thuolo mar higni 20. E higni gite, benta koni ok osebedo ka oyudo cham manyalo miyo ket geno ne kuom pur ahinya. Miyo manyo yo machielo mar yuto. Bedo ni aka wapuro to tho, ana uso chak, poka nindo kich. Achiemo kama kwaida. Nikech auso chak, anyalo dhi kao mogo matin, ang'inu kuona chiemo. Sani ji kelo na dhot ka, ano ka dhi manyo chak. Joma ung'eyo ni oko joma ok dwar uso chak e lwetgi, kelo na chak ka. Kose kelo chak ka, tawapimo, tandiko. Kilo kimbadi, kama. Kilo kimbadi, kama. Ma en tich ma benta chako okinyi mang'ich, kendo seng'iyo kode nikech ma e kar yuto mare. Chako chwako, kwe, opuoyo, kaito bang'e oloso go mora lenya, ma uso koda ka e pinje ma oko. Kori keto chak kwe, mang'ich dhi, ti oleko. Ka ise oleko, kiny, ipuoye. Kise puoye, igolo chak, idhi uso, mo idwoke ko. Ka ndalo ma chak tin kama nyalo kuno 1 month. To ka ndalo ma chak ng'eny, takune jumba 2 kende talenyo. Talenyo mo 5 liters. Gweng'ni, mine mathoth chal ka gima koro ng'iyo gi ngima mar pith mar dhiang'. Magi gin mine ma oro osemiyo gichako manyo yo mamoro mar yudo mogo. Kama mabenta ka, ema gindiki osara bang' juma ka juma. Dhiang' ne mopidha kendi murita. Anyiedho, takelo chak ne mama miluongo ni min skola. Ma juma ka juma, e chaga na yude $1,200. Samoro koth nyalo tamore, to piny tho. To dhiang' to kirite maber, e yor thieth, e yor manyo kako chiemo, to in gi pesa seche te. Ngima puodho kosebedo mayot ne thoth jodak maka. Mak mana ni nitie jopur ma pod otweyo kanda. Pith mar nyanya kod bando pod nyalore e gweng'ni ma Kadem. Ma en achiel kuom puothe mag Daniel Ogeno, japur matiyo kod yor kuoyo pi, ma dho ngere dendo kaka irrigation, e puro kothe mopogore opogore. Ranyisi makende ni gweng'ni ma Nyatike ma bende osebed ko ochak kuom kinde malach ni otuo, nyalo nyayo cham. Penjo en ni bende jotelo oseikore mar jiwo jopiny mondo mi oti kod yore mag kuoyo pi mondo mi gipidh cham. Waneno joturkana kaka sirkal ng'iyo, akia ni jotendgi mang'iyogi, to maka luo waka, joluo wagi, to kane. En koseyudo kura, ochiemo gi joge gi nyithinde. E kinde nyanya ma ochiek gi, kod bando mayom gi, jopur pod ni kod ng'ur kod midhiero mathoth. Seche moko drought nitie ma koro chuno wani koro nyaka idigi in your pocket, idonje ofuko ni mondo itigi fuel mondo gigi odhi mbele. Koro e yor irrigation. Kaka muneno ni, ma irrigation ma otimo gimineno kamani, onge koth kata achiel ma otimo gigi ma irrigation. Wayudo ka wan gi problem, len mag yedhe go fertilizer be ok wayudi, koro chuno ni waringo mael mabor wa ka nyaka Migori ka wanyalo yudo gigo.
Mago government da donje do konyo mang'eny. Dhi dweche 7 nyaka ne tend kaunti ma Migori e bwo gavana Ochilo Ayako chak tich. Bende piny owacho mare ni kod chenro moro amora ne oganda manyatike. Ma en jatend migawo mar pur e kaunti ni ma Migori, Michael Midwa. Wan gi project miluongo ni Lower Kuja irrigation scheme. Waseketo 71 million shillings mondo wagergo irrigation scheme no ero. Oserumo makoro nitie mpango mwaseketo madwa chako mar puro mchele. Mchele mwadhi puro en mchele ma chiek gi ndalo ma ok ng'eny. Wase identify a variety mar beans miluongo ni nyota beans kendo ma dongo piyo gi ndalo 75 kende. Wan gi crops moko bende ma drought resistant machalo sorghum kata millet. Wasetimo program gi Kenya Breweries Limited mondo jopur madhi puro sorghum gidhi yudo market ka Kenya Breweries. Kopogore kod konyo jopur, bende piny owacho ma Migori ni kod chenro mar tieko chuth oro mathoth makwako gwenge manyatike. Watiyo gi youth mondo okonye yore meke conservation. Gidhi pidho gik machalo yiende kod efforts moko madhi timo conservation along the river dams and along the dams and along the rivers. Koro mago interventions mwatimo. Chutho, adier en ni sirkal mar kaunti ok nyal timo gigi duto dichiel. Giduto gibiro mos. Penjo en ni in kaka jadak manyatike, ere kaka ikawo kinde mari mar medo chiemo manyaki e gweng'ni? Koso pod warito sir mar chiemo kowuok kuom piny owacho? Ma penjo makoro dir ne jonyatike duto. Judith Omondi, Ramogi TV. Gisani wantiere pau tuke kuma ti mar Kenya Ports Authority no nyiso kit tugo manyasi e tuke volleyball league ma Wakeni pachoka bang' loyo tukgi mar 3 kaluwore e alap manyayo National Stadium. KPN oloyo ti mar Post Bank sets 3-0 mar points 25 kuom 17, 25 kuom 12 gi 25 machielo kuom 12. E tugo machielo mano bagi alap manyayo, joloch higa mokalo Kenya Pipeline oloyo ti ma Nairobi Water sets 3-0 mar 25, 12, 25, 19 gi 25 kuom 17. Bang' yudo tiegruok mar ndalo 10 gikone to jogo makonyo jopuonje mag adhula e tiego jotugo maromo 10 mawuok pachoka oyudo boke mabiro konyo gi timo tiegruok ne kocha mag tuke adhula e lig maduong' nyaka mayudore piny. Jopuonjgo noyudo boke e nyasi manotele gi jalup jatend riwruok matayo tuke mag adhula pachoka Doris Petra. Tiegruok makamae biro dhi nyime ne kocha mopogore ka geno en ni gibiro gero mich mar jotuk adhula e kor gwenge kaachiel gi lig ma pachoka. Jacob Ghost Mule mabende en achiel kuom jogo mane oyudo tiegruok okwayo jogo moyudo tiegruok mondo omany jotugo mantiere koda mich kendo konyogi e gero mano kanyero adhula ma pachoka. You stop reading, please stop coach standing. I'd like to ask you to applause for me. I'm humbled to say that the course that we've done here for the last 10 days have gone very successful for us. We've really enjoyed and of course impacted with a great football knowledge and for the purpose of development of football in the country. Grassroots is the future. It all starts from there. There's no any other